Dwe mar apar higa ka higa piny ngima kaka Ramogi TV wan bende wamakore kod piny ngima ka watimo hingo kata wadwani oganda duto te ong'e wacha mar kansa mar chunya. Ka wacho kansa mar chuny wawacho ang'o, wang'iyo ni en fuon mane otimo ang'o to po nono ni kansa odonjo. Kansa ni dhi timo ang'o e chunya ma ang' nomi ok ibed kod ngima makare, nikech thor wacha e chenro mar penj laktar en ni ngima en mwandu. Tiende ni fuoni duto te manie dendi onego bed ni tiyo maber, onego bed ni en chuny, en tako, en fuon mane onego bed ni otiyo maber. Omiyo kamoro amora ma intiere yiena mondo mi arwaki ni machiegni e chenro mar penj laktar wagoye mbaka ka bende watimo awareness, wadwa ni in bende ipuonjri mathoth kotende kod kansa mar chunya. Mabro tayo chenro ni en Andruth Otieno. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari wasechopo e studio ka. Abomiye thuolo mondo mi onyiswa nyinge en wuod kanye. Ok en wendo ahinya, kata kamano obro hulore ne jogo mamoro kong'e kaito obro miyo watwak ma kawuono ma bende asengeko mana matin. Daktari machiegni e penj laktar. Erokamano Ruth, korani luonga ni laktar Primus Ochieng ka dala kucho ta Kano kar Nyamasaria to Nairobi kata tiyo hospital maduong' mar Kenyatta University ma Nairobi to gi hospitende moko mag private ni. To an laktar molony e thieth mag thiedho kansa gi stima, to thiedho kansa gi chemotherapy, mago gi yedhe, to gi yedhe matiyo biro miluongo ni immunotherapy, to gi nuclear medicine magin radiation michamo kaka capsules. Koro amor kawuono mondo abi ka mondo awuo e kansa miluongo ni kansa mar chuny, nikech kansa ni en kansa ma wachoga wach ne dwe mar apar kawuono. To en kansa ma kuom higni 20-30 mosekalo waseneno changes mang'eny kabisa. Waseneno ka nitie lokruok kuom kansa ni kuonde thieth to kendo kaka wanene dalo ka. Kata dala kucho Thurwa Nyanza waseneno ka nitie lokruok mang'eny. Erokamano Ruth. Erokamano nya Dr. Primus. Seche miwacho ni waneno lokruok, en lokruok korka thieth, lokruok korka awareness, en lokruok kod mane daktari? Kama waseneno maduong' kabisa mosebedo lokruok en ni chon kansa ni ne ng'eny kuom jok mane yude ko obiro gi yo mar yudo tuo miluongo ni hepatitis, ma en tuo mar kibedo gi remo ma rembi oriwore gi remb ng'ama nigi hepatitis no to inya yude kuom yo kaka komi remo moko pim ma ng'ato ni remo nigi hepatitis momi inya yude, kata ka ng'ama dichuo gi ng'ama mama oriwore to gin gi ogitimo protection to gin gi tuo machiel kuom gi tuo mar hepatitis ni inya yude. Aito bang'e kanyo mane gima ne kele kabisa kendo notin ok ong'eny. Aito gimiluongo ni vaccination mar hepatitis nochakore masani nyithindo tete itimo, lakteche ne itimo ne kata jok mane iparo ni nyalo bedo gi thieth kata nyalo bedo gi tich magitiyo maginya yudo kata ginya mako remo maricho go. Koro vaccination osekonyo. To wayudo ni tuo ni sani omedore kabisa moingo kane chon. To oseyudo ni nitie gik mosekele, gik ma sani kele kabisa moloyo en chiemo. Chiemo mwachamo gi makele. Nikech tuo mar kansa mar liver ni, mar chuny obiro nikech gimoro amora ma stress chunyi. Gimoro amora ma stress chunyi. Nitie gik moko adek ma stress ga chuny kabisa. Mokwongo kong'o madho kabisa. Mar ariyo chiemo manigi sukari mang'eny. Onya bedo sukari koae chiemo mwachamo, onya bedo sukari ka gik ma watiyo kata yedhe, onya bedo sukari kuom yore mopogore opogore. To mar adek en kong'o. Waneno ka jok mabiro gi hepatitis tin ne nitiere be kuti ma aflatoxin, en kaka njugu, oganda, oduma, koko kan maber nya bedo gi aflatoxin, to mano to tin kabisa. Waneno ka tuo ni kata mna jok matindo, nyithindo sani bedo mang'eny. Joma dongo obedo mang'eny. Chon jo hepatitis ne giyude ka higni 40 ema ne ji yude mang'eny kabisa. Sani oyudo kata jok matindo ne higno, kendo jok madongo ne higni go be yude kabisa. Nyithindo bwana ka chakre higni 3 nyaka higni 20 kanyo be tinde yude. To gudo nikech chiemo masani mit, koro ji chiemo seche te, ok wawuoth kabisa, exercise tin, ji mang'eny gin obese. To mane makelo gimiluongo ni liver cirrhosis. To cirrhosis ni en stress mimiyo liver ema timang'o kelo kansa. Nyakwara Mogejo winjo kaka daktari olere gino manyalo keto ng'ato e thuolo mamalo mar bedo kod chandruok mar kansa mar chunya. Daktari oketo maino e weche mag chiemo ma wachamo. Iwacho kata ni kong'o, sukari, mar adek ni to ne oneno ka winje maber. Iwacho ni kong'o gi sukari, gik mwa consume kata mwachamo. Mar adek ni wacho ni nang'o daktari? Wanyakta mana sukari mwachamo mag sweetener. Chiemo kaka moting'o
mafuta Mo mang'eny, mang'eny kaka chips, processed food kaka bacon gere, sausages. Ido ni chiemo michamo ma fast food gi niga lot of fat, to mago kele kabisa nikech anytime michamo fat mang'eny imiyo it stress liver nikech liver nino nyaka store fat no, to fat no kobedo mang'eny e liver to nego cells go. Sami madho sukari mang'eny, sukari no donje iyi, kose donje iyi tiluoke e fat, kose kete fat tikane e liver kanyo. Jo diabetes be, ing'eni jo diabetes nigi sukari mang'eny, koro sukeche gigo samoro irwake i del, kose rwake i del itero gi e liver, kose liver to liver keto gi e fat to kano gi kanyo. Koro liver en store mar fat, to fat ma store no ema kelo gigo e. Koro gimoro amora manyalo miyo fat omedre i liver no nyalo kelo tuo mar kansa mar liver ni. Wantiere kod picha mabendo kete yo machuok nyakwara Mugia Jwang'a, mapani inyalo neno gigo mane daktari leronwa kacha. Seche miyuandawa daktari ang daher mondo mimulnwa kanyo, seche mimadho kong'o mang'eny, seche ma itiyo kod yedhe mopogore opogore, ginyalo bedo yedhe ma isetiyo godo kuom thuolo mang'eny, bende nyalo kelo ni chandruok, tuoche kaka mag hepatitis B kaachiel kod sito. Wach maduong' ka ani en mo mang'eny ma chuny kano ma ang' no mi cells mag chuny tho, kaeto kelonwa cirrhosis ma bende ang' nyalo kelonwa kansa mar chuny. Kabisa. Wantiere kod picha mar chuny daktari, wadwani mondo mwang'e tij chuny malong'o e del ka kapok wadonjo ni koro oyudo kansa. Koro tije idhi rochore nang'o? To kapok wadonjo ka koro rochore, wang'e chuny kod tije e del. Koro chuny en fuond dhano ma duong' moingo fuond dhano te. En fuond dhano ma duong'e kabisa kabisa. Inok tamana kuom ring'o mwachamo ga mar dhiang' kata mag diek, chuny samo yang dhiang' en oduong' kabisa. To kendo chuny kako bet en gi fuond ariyo, en gi moracham gi korachich. To kendo chuny en kama smooth ga kabisa, kendo ong'eny gi remo making'iye to en gima kwar ka remo. Kuom mano kendo chuny en maduong', tij chuny maduong' kabisa en ni ogolo chafu tete ma del. Ogolo remo, kosegolo remo towe gik mabeyo, ogolo chafu, to chafu gi moko tere choni mabiro kako juri, moko tero e liver mari migola oko e lach. Koro mane gima okuongo timo kimuonyo kata mana Panadol. Panadol donje rembi, kose donje rembi to dhi e chuny, chuny kao kama ber ma Panadol mabiro miyo remo dok piny to we to kama rach manyalo hinyo dendi ogolo. Kose golo oketo yadhno kama rach no owuogi e cho kata owuogi e lach. Mar ariyo, chuny ema okano gimiluongo ni mafuta, fat. To kanyo mafuta, nikech mafuta ni bedo store minyatigo samidwaro. Kichamo kuon, to kuon odonje dendi, odonje nyambich, kosetimne digestion, aeto dhi e chuny. Aeto chuny ng'iyo ni glucose mari ng'eny, nikech kasechamo kuon to dhi bedo kaka glucose. Koro ma extra, ma excess no, chuny kawe to kete kanyo. Chuny nyalo kete mokane kaka gimiluongo ni glycogen, ma en glucose mokan, kata nyalo kete ka glycogen excess e fat, to fat no kano kanyo. Chuny ema kao kata kichamo ring'o, kuonde maricho mag ring'o go, ogolo amino acid marach go, to keto dhi koko, to mabeyo to ka otero dhi e muscles gi, kose dhi e muscles to emikane e muscles gi. Chuny kabe ema ogolo vitamins moko midwaro to kaka vitamin A, D, E, K. Chuny ni be konyo kuom remo, ni ka ng'adi remo ok chwer ahinya, mondo remo timang'o opoti. Chuny nigi chemicals mogolo kanyo. Kuom joma chuo, chuny golo hormones makonyo joma chuo miluongo ni testosterone. Mido ka chunyi ok ti, to ng'ama dichuo organs ge chako bedo matindo. Chuny be ma control pi ma del. Miyo kata kimodho lita 100, lita 30 igolo e lach, kendo ok timang'o dendi ok kuoti. Chuny ni be control kata mana kaka brain watiyo. Ka chuny ok ti, tido ka bedo gi confusion. Chuny ema konyowa e digestion. Ojuri no en waste ma e chuny, titere iyi to okonyo kendo digestion, omiyo kaka fat michamogo donje iyi kendo. Koro chuny en organ ma duong' kabisa, ma ka chunyi ok ti, mondo survive bedo matek. Wow.
Nyakwara Mogejwang, iwinjo tiji chunya. Tiende ni gimora amora makale dhogi, gimora amora madonje dendi, nitiere kaka nyaka ang'o kale chuny ka a. To seche ma iketo gik moko kare dendi kaka mo mang'eny, daktari opimonwa kacha, samoro iketo kong'o mang'eny e chuny, ne chuny, samoro iketo gik moko kaka ndawa, chemicals mag ndawa, ichamo chiemo ma opogore opogore ma samoro ok donj gi dendi, iwinjo kacha ni chuny ema ang' nochung maber, to kano to maricho to golo e yor oko maduong' kata oko matin. Tiende ni teko kata kaka wanyalo keto chunywa obed maber nitiere e lwetwa, gi gigo mwakete dhogwa, gi gigo mwakete system mago duto te nyalo miyo chuny tiyo maber kata otiyo marach. Ka ang'o motimore, daktari opimonwa ma kansa nyalo make, to ka ineno ang'o tinyalo chich ni nyaka bedie ni isechako bedo kod chandruok e chunya kata kansa mar chuny omaki, wadwa ni wamake mana kanyo mana matin, ka waduogo to wabodhi nyime. Seche mwaka uyoyo no inyalo nonwa ote yor SMS na 3 kik isudi. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Royal Mabati Factory Limited kelo ni fuongruok e nengo. Deka roofing tiles achiel kuom ceiling 100 kod steel trusses kuom ceiling 250 kod 5 mita. Wakelo ni mwandu kamora mora ma intiere nono maunge chudo. Gochno sani namba 0722 auchiel 3 kata ket order e www.royalmabati.com. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To nasomo e polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kura timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka. To wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai.
wang'iyo kansa mar chuny. Wantiere kod Dr. Primus Ochienga e studio ka osepimonwa gigo manyalo miyowa thuolo mamalo mar bedo kod kansa ni, kaka wadak, kaka wachiemo, ok watim exercise, kaka wa expose kata kaka waketo ngimawa e yore mopogore opogore kod kong'o ndawa kod gik makamago. Daktari opimonwa kata bende tij chuny, ni chuny tije en ang'o. Iwinjo ni gin tije mang'eny mokalo ma kapo nono ni ok warito chunywa maber to nitiere thuolo mang'eny ni wadhi bedo kod chandruok matamre gi nono. Daktari, thothne kansa mar chuny iluongo ga ni silent killer. Seche miluonge ni silent killer, wach mar silent ni kanye? Debede ni otimore ka ranyisi moro amora ng'ato ok winji, to po nono ni ng'ato winjo ranyisi gin kaka mage? Koro kansa mar chuny ni mokwongo onya bedo ni ok yude kuom mabor kabisa, nikech obiro kaka tuoche mag chuny biro. Nowacho ni gima kele en ni kimiyo stress mar chuny, to chuny bedo gi gimiluongo ni cirrhosis. Koa cirrhosis koko dhie stage ma koko lokore kansa. Koro ji mang'eny inya thiedhi kaka jokong'o ni liver ne kata chunye no ok ti maber nikech kong'o momadho na. To sama chunye ok ti maber no, kare kansa be timore e iye kanyo, kare kansa no be timore kanyo. Mondo yuda ni kansa chakore chaka kende kaka kansa chakore kuonde moko gi ok ng'eny, gi tin kabisa. Kuom ji 10 nyayud ni ng'ato achiel kata ng'ato ariyo ma kansa mar chuny no chakore kaka kansa no. Thothne ochakore ni tiyo gi kong'o, kong'o ketho chunyi, aeto kaka kansa bowuok kama chuny mokethore ne. Koro yudo ni symptoms kata sign ma ji boyudo en sign mag chuny mok ti maber. Koro en ni sign mar kansa. Kansa wabo ng'e mana ni en kansa kwa timo picha mwayudo ni nitiere gimokuot e iye kanyo, nikech kansa bo bedo gi mas kata gimokuot e iye kanyo. Mwagolo biopsy mopim, kosepim kokedo ni en kansa, kata kotim pimo mar remo kokwayudo ni en kansa. Koro mane omiyo ni ji mang'eny wayudo ka en late stage, to kendo thiedhe samoro bedo matek. To ing'e ni kansa mar chuny be kofel chuny mofel ma chuny ma koro ok ti, mondo reverse ok yot. Mondo iduog koro ochak tiyo ok yot. Onyalo mna tiyo kitimo ne gimi wawacho kendo bang' miluongo ni transplant. Koro miyo obedo a silent killer. Kuom piny tetetete iyudo ni en kansa ma tere ji molo kansa mora mora. To kendo sani ong'eny, koro miyo tero be ji mang'eny kabisa. Mana kaka nilero no kidieny moko kucho nyalo bedo mang'eny nikech kaka waloko ngima, kaka wadak kod kaka wachiemo. Okimula ni wach mar historia mar familia bende nitiere kod thuolo mar miyo ng'ato bedo kod kansa ni? Gin jo matin kabisa, to nitie familia miyudo ni ng'ato inyalo nyuol gi gima no okaw kuom minegi kata wuongi manyalo miyo oyud gi tuoche. Gin ga tuoche ariyo miyudo ni samoro mana chembe miluongo ni iron ni ema accumulate, ema bedo ni opong'o chunyi, kata mana copper. Ing'eni dendwa ka be copper ni mana gi tich. Nitie copper matin e dendwa kabisa. Tinyayudo ni nitie jok moko manonyuol ma gin copper ma gin ge dendgi no oketa mo opong'o chunye. Koro mago kuom gik ariyogo oseyudo ni mago gik minyayudo ka ma yudo kuom minu kata wuonu, kanilo ni genetically inherited. Koro joma kamago bedo to gi tin kabisa, gi tin kabisa. Nikech nipimonwa kacha ni en silent killer, ubo biro kod yore mopogore opogore kaka tuoche mamoko mag chuny, ma bende biro ga kod ranyisi ma wase wuoyo e chendo ni. Mori nyalo mulonwa ni moko kuom ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichni nyaka bedie ni gimoro rach. Nyalo bedo kaka ng'o gini, daktari? Mokwongo chuny ema loso ojuri, aeto ojuri ni ogole, otere kanye, otere oko, mondo konye timo digestion. Koro kineno koko ojuri obedo mang'eny e dendi, to sign mokwongo mimbo neno en kar wang'i marachar ni ido ka bedo yelo. Mane mangiso ga sign ni weche ok beyo. En isudamro nitie kar ojur, nikech ojur iloso tok dhi mawuogi, kata iloso ojur ma excess, kata ojur bedo block kaka wuok e dend. Mana achiel, koro wang' mayelo no. Mana ariyo, jok maneno biro gi kawacho ni giramo gi, to thoth jogo wacho ni giramo gi kor racham. Nikech chuny nitie kor racham, to chuny en momako kama, ke chuny duong' kabisa, koro mako kuom iyi mamalo gi kor racham. Inya winjo ka en gi pek moro winjo kanyo, kata winjo ka rem. Koro mano be ji mang'eny nigo. Ojuri no be ko bedo mang'eny, jaundice no ko bedo dendi mang'eny, mochako bedo yele wang'i, aeto chako bedo ma
lwetegi ibino ka yelo, dhok ibedo maber, onyalo chako iwinjo ni igwonyori. Dendi ili. Ichako gwonyori. Koro mano be gima kin go onego cheki. Mar adek en ni kaka koro chuny tije koro koti. Chuny ema miyo wabedo gi balance mar pi. Iyudo ka koro ng'ato iye chako kuot, dende chako kuot. Moko geni nyawinjo ka iol kabisa, ionge kata mana teko, ka gimoro ng'adi, tino ka remo okauka, kata mana kigwaro dendi matin kama, tino ka chalo ni remo dong' e piny mar ringo, e buo pien kanyo e piny idong' koro mago. Jok moko joka koro bedo gi ng'ok, jok moko nya bedo gi temperature dhi, jok moko dendgi chalo kuot chalo ng'ama nyarokno ne ok ti. Koro mago e gik ma thoth jok manege shida mar chuny bedo gago. Erokamano ne daktari, leronwa maber mokalo. To antiere kod penjo moko ka yore SMS en 336 ka intiere kod penjo orna ote mondo mi wapenj laktar, wapuonjore wapenjo kaka wamedo sudo. Daktari antiere kod penjo moro ka wacho kacha ni penjna laktar ni madho ndawa gi kong'o kelo kansa mar chuny bang' thuolo marom nade. Wacho kacha ni baba neno nyuole modongo kendo sani oja higni 24 to neno kapod onge kod chandruok moro amora, to higni gi duto te nyaka wang'e chak yepo wuon gi oseneno mana ka foto ndawa. Koro ji tete ma madho kong'o kata madho ndawa ok biyud kansa. To jok ma yudo gin na jok matin kabisa. Koro mondo yud kansa nyaka bed gik ma ng'eny matimore dendi makelo kansa. Koro kansa ok en tuo mikelo gimoro achiel. Koro kansa timore ni dendi bedo ma onyosore mok nyal loso gimiluongo ni mutations. Koro ndawa kata kong'o miyo cells gigo change. To ka cells gigo change, koro cells marach ni ema bedo gi kansa. To ka in gi immunity maber, cells mobedo marach no manya kelo kansa no, dendi timo ang'owa, immunity ne tieke kata gole kuomi. Iwacho ga ni kata sama wabet kata sama wuone kansa ne losore e denda ka. To immunity na kaber, to immunity bogolo cells go, to cells go itieko magol moko bet gi kansa. Koro kibedo gi stress, ibedo ni dendi weak, ibedo ni immunity mari ok ti maber, in gi kong'o imadho, ndawa imadho, to gi genes mano nyuoli go bok tegno, combination gi factors mang'eny ema miyo ji bedo gi kansa. Ema miyo ka kansa ok ji tete manigo. Kata kinyo the world population, wacho ni about 10% em ji manigi kansa ma the whole world. 90% onge kode. Koro ok wanyang'e ni ng'ane mani immunity mare dibedo matin, ng'ane manigi stress manya kelo kansa, ng'ane ndawa momadho no ema nya kelo. To wacho ni kimadho ndawa kuom higni 25 mfululizo, mondo ibed gi kansa bedo mayot kabisa. Kimadho kong'o kuom higni 20, imadho ka in ng'ama dichuo, odiochieng' kodiochieng', taska mainga 2, awach ni taska 3, kata kong'o moro amora, kata ka en whisky to chupa mar whisky achiel, kata ka en ng'ama dhako omadho nus mar ng'ama dichuo, kuom higni 30, chances mondo yud kansa kata mani keth chunyi no ni malo kabisa. Antiere kod penjo machielo ka ni penjna laktar ni to ka ng'ato oyudo liver cirrhosis ma bende en okang' ma kaeto chuny dhi mondo mi oyud kansa, bende nitiere thieth kata yo minyalo konye godo mondo mi ogol kama okethore no? Wacho ni osewinjo chenro ni machielo mane wacho ni chuny kata odong' mana matin kama ato pod onyalo konyo del. Chuny kata odong' mana matin nyalo konyo del. To sani itimo gimiluongo ni ka in gi cirrhosis, onge tablet ma ng'ato nyalo muonyo matimo reversal mare no. Gima inyalo timni ma mondo thiedhi en ni golo chunyi no, tiketo ni chuny moro, iluongo ni liver transplant. Nitie research madhi mbele sani ma gidwaro yath mabiro timo manyalo thiedho tuo mar cirrhosis no, manyalo thiedho kaka ka liver ni osekethe, to koro nyalo reverse mondo gine. To koro gima inya timni en mana transplant. En mana ni pod transplant ok watim mar liver ka. Itimo mana ko ji mang'eny dhi India. Magi mitemo nyisowa yo machuok ni wach mar cirrhosis pod ok wanyala thiedho gi yath, nyaka tim transplant kata operation ma bende pod ok nyal tim pacho ka. Tiende ni ere kaka wanyalo geng'o mondo mi kik ochop ni dwa ni mondo mi idwar yore mag thieth machal kod magi. Daktari, seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi, oseseche ni nyaka bede ni gimoro rach, obiro iri kaka Dr. Primas, thothne itimo diagnosis nang'o mondo mi wach ni to en cirrhosis, to osechopo osechako lokore kansa, onyalo bedo kansa kata itimo nang'o daktari? Koro
aibu duoki mapin to wacho gimiluongo ni screening. Wang'iyo kama pok oyudo. Koro joma nigi cirrhosis, koseyud cirrhosis inyalo yud e yore ariyo. Kotim ni ultrasound. Ultrasound mitimoga mar miniature mikete icha. Kiyudo ng'ama nyate maber nyalo ng'iyo chunyi mang'wach ni chunyi ni oseyudo gi cirrhosis. So ultrasound nyanyiso ni ma chuny maber, ma chuny mani cirrhosis. To cirrhosis no en sama kaka picha no wacho cha. Oyangiswa picha no. Ok ni en chunyi te, onya bedo nus chuny, kaka ma kore liver mabedo gi cirrhosis. Kuonde mineno ka wacho. Koro ma en chuny maber, ma e chuny makor mar cirrhosis. Ma chuny maber, ma en cirrhosis, ma en cirrhosis. Koro gimonego tim, koseyud kata mana ultrasound, ma ultrasound to sani nitie osiptende te. Koseyud ni kanyo titimo, gimana ariyo itimo remo. Tie remo miluongo ni alpha fetoprotein. Koro ing'iyo ga ni to cirrhosis no, en mana cirrhosis samobedo mochako bedo gi gimokuot e iye, makoro chalo kaka nyarung'rung, mokuot e iye mane kakoro kansa chako bedo. Koro sama in gi cirrhosis no, onego bed ni dweche 6 ka dweche 6 ing'iyo ga ni en na cirrhosis koso nitiere kama osekuot ma chalo ni kansa da bedo gi mokuot kabisa. Aeti pimo remo miluongo ni alpha fetoprotein. Alpha fetoprotein odhi malo kosa en normal. Ka en normal, mano ber. Sama odhi malo no moingo level midwarore, mano chako bedo cancerous. Koro mane yo mwa screen jok mang'e ni nigi cirrhosis inyatim. Cirrhosis minyatim ni CT scan, mabet tinde ng'eny to osiptende wago inyang'isi ni liver nini nigi cirrhosis. To kata mana fatty liver kapok ochopo e stage ma cirrhosis, binyatim ni scan, inyatim ni ultrasound, mang'isi ni ma liver nini nigi fatty liver. Koro mago gin mana stages ma liver nitie, liver maber odhie fatty liver, odhie cirrhosis, aeto odhie cancer. Mago gin mana okange. Mano nokange modhie. Koro kange gi ultrasound ma be nitie gweng' kuchicho. Nitie osiptende mang'eny. Ka in gi daktari mung'eng'ie maber, nyalo ng'isi ni nitie. Wantiere kod picha ma bende nyiso ka agigo ma inyalo tim mondo ng'e ni chunyi chal nade. Daktari waneno kacha scanner, waneno kacha biopsy ma bende isipimo no wach mar blood, ing'iyo ni remo chal nade, liver function, itimo kacha kidney function. Ni magi gin moko kuom test ma inyalo tim ne jatuo mondo ng'e ni system ne dende chalo nade. Koro koseyud ni in gi cancer no, nikech cirrhosis, sama in cirrhosis no nyamiyo liver ni ok ti, nyalo miyo liver ni bedo gi failure. Koro nyaka wang'e ni to liver failure no wayude nade. Liver failure sama wagolo remo mwapimo enzyme mantie liver, bungisowa ni liver ni fail kata liver ni ok fail. Koro ka liver ma fail, wanyalo miyo kidwaro ni test go tim te. Koro test mang'eny mitimo go en ni sama osudi ni cancer, wang'iyo ni to en stage adi. Pod en e liver koso osewuok e liver. Kosewuok e liver, ochopo e fuonde mage. Koro staging no makonyowa kuom thieth. Wamula ni staging daktari kapok akaw penjo machielo e yor SMS. Koro stage gin stage ang'wen kaka stage ma cancer moko. Koro stage mokwongo iyudo ni ei liver kanyo nya bedo gi gimokuot ei liver ma en centimeter 3. Onya bedo 1 kata onya bedo 2. Mano en stage mokwongo. Thoth stage mokwongo inyalo thiedhi ma tieke kabisa. Ka liver mari ber, onge gi cirrhosis, to laktar nyadhi ma ng'ad kanyo magol. Mano to time Kenya kata Kenyatta Hospital itimo. Iluongo ni liver resection. Inyatim ni operation magol kama rach no, midhi kabisa. To ka en gi cirrhosis, koro ing'e ni mondo gole no bedo matek, nikech cirrhosis ng'isi ni liver kanyo osekethore, ma mondo kong'ade tek kabisa mondo change. Koro joge mitimonega gi liver transplant. Mar ariyo en ka koro bedo centimeter 3 mochopo kar 5 kanyo e. Daktari kwa inwa make kar centimeter 3 nyaka 5, nikech pod wantiere staging wakaw yweyo wayud weche manyien e yo machuoka, ka waduogo to wachako kanyo. Nyakwara Mugeji wang', ma en twak madwa ni bed godo nyaka giko, en twak madwa ni winji nyaka giko, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi.
queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Kanine baf ntinga mani wuoyogo. Tiwacho neni? Eri jaerana. Mane mawacho? Pari, biro chuni ni bikaya no kadwa winjo wach mora mora. Kok in sangit makawuono ni doko timore. Mos pari. Nochuna ni mondo anawuondi. Awinjo marach tunge gima nanyalo timo. Waya, aneno ka Natasha ndisore ahinya. We na dhi amose. Dhiyo. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 #. Ukienda hospitali kama Kenyatta na Dio Government Hospital, wanakuambia SHA yako imekuwa exhausted. Haifanyi! Jotuo kansa obago ng'anyo nyaka apisi mar SHA ka giyuak ni okumbano ok romgi e chenro mag thieth. Achije ariyo mag kuo nyamburko omaki e boma Kisumo bang' operation ma okelo meko bende mag geche 11. Koro kiketo gope gote, serikali koro o publishers bilion 11. Koro gimwa kwayo ni serikali mondo omiwa ochulwa some of these debts. Jogo buge chapo golo ywak e wi gope ma gibandho sirikal kendo makidek chenro mar iko buge ne jopuonjre mag grade mar 10. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ing'eni seche mwatimo awareness kata seche mwapuonjo oganda kotenore kod kansa mar chuny onego bed ni wago picha kit ngima wanto ne wadak nang'o. Wamadho kong'o mang'eny kaka daktari wacho ni, waywa ndawa, wachiemo nade, chiemo motimo mo mang'eny, kaachiel kod sukari mang'eny, to bende wa exercise, to bende wasiwinjo gik mopogore opogore e dendwa, to ka wawinjo to en ang'o ma watime. Daktari kane pok wadhi e yueyo, ne wang'iyo kacha wach mar staging, ne wachopo kar ka en centimeter adek nyaka 5 kanyo. Seche ma daktari pod leronwa mano nyaka Ramogi ajwang' ayaw line mar simu, ka nitiere kod penjo moro amora go simu, namba wantiere screen mari. Or ote machuok SMS en 23600 mondo mi wapenj laktar. Daktari wadhi nyime. Koro kosechopo centimeter mawacho no, to
chuny nigi gine ler mang'eny ma kelo remo. Koro ni en sentimita no to biro machiegni gi ler be. Koro kubiro machiegni gi ler no, mano koro waluonge ni stage mar ariyo. Koro kako bedo maduong', kako medo bedo modongo, ochopo moingo sentimita 5, aeto donjo kar ler. Koro ler no nyalo timang'o, remo ma iye kanyo nyalo clot kata makre, mano kodhie stage mar adek. Koro stage mar adek opogore onyadonje onyadhi nyaka samoro mako nyaka nodes ma around the liver. Koro stage mar ang'wen to mano koro wuok kar liver kanyo, kar chuny kanyo, odhi organs moko go. Thothne waneno kodhi oboji, onyadhi obongo ng'ato, onyalo dhi e choko ng'ato. Koro stage ka stage, gimomiyo watimo stage en ni omiyowa yo mwanyalo thiedho go jatuo maber. Nikech nitie stage moko wang'e ni wanyalo mana gayo, nitie stage mo wanyalo thiedho thiedh ng'ato ma ng'ato chang kabisa. Koro ji mang'eny mantie stage 1 ga 2 changoga kothiedhgi maber. Nyaka thiedhe maber. Stage mar 1 inyalo timne operation kata inyalo timne transplant. To transplant wachne ni otek nikech ok watime ka. Operation bi inyalo timni mana Kenyatta kata Nairobi Hospital kata mana Aga Khan. Hospitende madongo gi minyalo tim. Hospitende matindo kaka New Nyanza gi pod ok wan gi ujuzi minyalo tim. Koro en thieth mabedo ga matek. Chuno ni nyaka okeli mana Kenyatta gere hospitende madongo ma Nairobi. Stage mar 2 pod inyalo timni operation. Daktari nyalo yena kawi simb William kaka wamedo sudo. William, hello, penja laktar. Yes, penja laktar. Machiegni William? Ma William kowuok PI. Machiegni wawinji? An gi penjo. Dhi nyime daktari winji. Penjo mane go Antiere kod penjo moro ka daktari, kata kamano ang' nwadhi ane kama ne wantiere e weche mag thieth, ne wasichako donjo kanyo nikech wacho ni obiro kod stage ka stage. Penjo machielo wacho ka ani nyakwar koga, owacho kacha ni penjo na laktar ni kansa mar penjo moro ne wacho ka ani penjo na laktar ni chuny en achiel, chuny mag transplant igolo kanye. Okang'eyo kaka idhi duoko mano. Koro chuny mar transplant inyalo chuny dhano ka dhano nigi chuny achiel. Koro ok inyalo golo chuny mar ng'ato ni tero kuom ng'ama chielo. Nikech imiyo ni koro ng'ano onge chuny. To onge ng'ama nyalo dak ma onge chuny. Koro thoth chuny igolo ga jok motido accident. Thoth chuny igolo kuom ji ndalo lweny. Ndalo lweny ma lweny timore kaka sani lweny matimore pinje maoko ma Yahudi gi jo Israel, kuonde go jok moneg go inya kaw chuny gi aite kano. Kendo chuny inya kaw kuom jok ma kata oyudo ni polisi nyalo nego ng'ato, to kose nego to yudi ni en ng'ama dende ber to pod tin maonge complication mago jok ma be samoro ikaw ga chuny mikano. To mago timore mana thoth ne pinje maoko kuom itimo transplant ma chuny. Pinywa ka ok watim transplant ma chuny, koro miyo chuny no ok wan interested. Government kata hospitals ok in interested sana. Koro mane yo sos midoga chuny nikech chuny achiel koro mondo gol kuomi moket kuom ng'ato bedo matek. Daktari, in kaka laktar molonyo weche mag tuoche kaka mag thiedho tuoche gi kendi setime e ong'ala mamalo mokalo, pok wachopo e transplant pacho ka nikech ang'o debe ni ang'o matimore, debe ni waonge kod facility, debe ni ang'o matimore pacho ka? Koro lakteche to India osetrain wa lakteche kaka makata Kenyatta, en mana facilities ma pod waonge go nikech mondo ogol chuny kuomi mochako ket chuny machielo ok en tich mayot. Ka luwore gi wache mana wacho tich mar chuny. To kendo chuny kama obete no en gi leche mang'eny motude gi dend ng'ato. Koro leche gi nyaka timang'o, nyaka kuogi maber, makgi maber, timgi maber. Koro wanya dwaro osiptal, nyaka bed gi theater maber, nyaka bed gi facility ma support, ICU na support. Koro mage omiyo transplant ma chuny ok time e pinje wagi mag Afrika madiere gi sana nikech facilities maber pod waonge go. Wadhi nyime kod thieth ni wasechopo kar stage mar 2. Koro mar 2 no en inyalo tim gi milu. Pauline Kiena. Pauline, hello, penja laktar. Hello. Machiegni Pauline? Nyinga Pauline.
Apenjo niya, ka ng'ato nindo for long, maybe more than 8 hours, to iwinjo ka piny iram. Mano be nyalo bedo ni chunyi nigi shida. Alafu immunity nyalo bedo boosted. Nitie yath manyalo boost immunity because it's just about diet. Okay, koro chuny niga gi dier ika kata kikawo kama iketega msip to gi ng'uti chuny nitie diere kanyo. Koro piny ka in go to mano nyalo kama ng'ama mine nya bedo ovaries kata appendix kata uterus kumfuke nyathino. Koro chuny karamo to remo gi diere kanyo. Question mar ariyo nowacho weche mag rateke mar del kata immunity nikech kanyo bende ni mulo ni kaponono ni rateke mar del ng'ato ber tinyalo ni kansa nyalo bedo ni losore to nikech rateke ni gi immunity maber koro dendi biro gore kode kaka ng'ato nyalo boost immunity nitiere yath minyalo muony koso nyako bed mana kokalo kuom diet. Koro nitie yedhe minyalo muonyo manya boost immunity. Mar ariyo en beda the well being mar ng'ato en ni ionge stress, iritori, chiemo michamo. Koro immunity ok en kaka wang'iye ga ni en cells ma ka laktar ogolo remo to pimo. Immunity en okawo gik mang'eny kabisa. Nindo maber, dendi obedo ma operate maber, kuom chamo chiemo maber, to nitie gik mang'eny mar immunity mamiyo dendi o function e yo maber mapok waonge gi pimo mwanya pimo mondo wayudi. Mwanyalo pimo en mana cells go. Koro gima kelo immunity mar ng'ato mondo bed maber en ni ichiemo maber, itimo balanced diet, inindo maber, ionge exercise, stress i control, idhi kanisa, ok imadh kong'o, ok imadh ndawa, lakini waen ma kanisa cha tinya madho matin. Wacho ni mar kanisa no tinyalo bedo matin daktari. Koro mago together ema miyo immunity ng'ato bedo intact. Koro na very complex. Gima very complex kabisa. Erokamano nya daktari wadhi nyime koda. Koro stage mar ariyo no ji matin inyalo gole nikech pok odonje ang'owa, odonje kuonde ma remo kalego. Ka ok nya gole gi operation, nitie gima iluongo ni embolization ma bitimo ne ji. Embolization no ing'iyo ni remo madhie kama tuo nitiere no inyalo bedo blocked. To koro ka remo onge kama dhi e fuond dhano kanyo tho mano be nyatim. Koro stage mar adek en ema yudo ga ji mang'eny. Koro thoth jogi nyalo ni kata liver margi koro ok chak tiyo maber, thoth ibedo ga gi tuo, thoth ibedo gi jaundice go, koro thoth ne imiyo ga ji yath. Ok wati gi chemotherapy sana e tuo mar liver. Chemotherapy ok ti maber. Watuo gi yath moko luongo ni target treatment. Magin tablet ma ng'ato muonyo koyudo ka duong' ahinya nyatimne gima iluongo ni embolization no ma wa block kama remo dhiye no aeto kanyo tho. Kata inya ket kemo miketo dhi ei kansa no kabisa kama okuote no mano be nyatim. Stage mar ang'wen inyalo miyi tablet gi, nitie yedhe masani obiro miluongo ni immunotherapy inyalo miyi, to nitie jok ma be tuo kabisa makata onge yath mwanyalo miyogi. Koro enwa miyogi mana chiemo to wa support gi mana matin. Thoth jok ma nigi kansa mar chuny kochopo ga stage mar adek gichako bedo ga matuo kabisa. Nikech ni complication mang'eny to kaluwore gi tich mar chuny be iyudo ni ji mang'eny bedo mo ol, ji mang'eny appetite dhi, ji mang'eny weight dhi, dend gichako kuot. Kodo ka thiedho gi be bedo ga matek to progress gi ok bed ga maber kabisa kata ka thieth go ok timre ga maber kuom thoth jogo kosechopo e stage adek kanyo, stage ang'wen. Ji mang'eny nitie jok ma be wasethiedho ma pod ngima ma waseyudo stage adek, waseyudo stage ang'wen modak kata mana tie ng'ama wasethiedho kuom stage adek ang'wen mosedak e Kenya ka kuom higni dhi mana 15. Ji mang'eny to bedo gi complication mang'eny. Joluno go ngero ni geng'o ber maloyo thiedho kabisa. Isipimonwa kacha gigo manyalo keto e thuolo mamalo mokalo mar bedo kod kidieny mar kansa. Kinyalo kete nikech waparnegi kata parnwa kata wang'eyo kamano gima nyaka watim
mondo mi wageng nikech ok watim transplant Kenya ka en silent killer obro biro musa obro donjo ma ochop makoro ibed kod cirrhosis makoro ngimani lokre kendo kochopo kamoro to koro kata thiedho ok nyal thiedhe seche ma daktari pimonwa mano ma e picha madwa ni mondo mi ine nyakora Mugejwang wantiere kod chuny mantiere buta ka ma en chuny mangima kato machielo no en chuny mosebedo kod cirrhosis ma bende daktari osewachonwa kacha ni thothne kochopo kanyo to thuolo mondo mi olokre kansa ni malo mokalo. Erokamano Ruth. Kansa osewach ni en tuo mar sida ariyo. En mar lifestyle to gi kata mar igame kuom jonyuolni. To lifestyle maka en chiemo, madho kong'o to gi sexual life marwa. Koro gen kansa mawacho ni mar liver ne en preventable e kuonde ji mang'eny. Ka kong'o no wanyalo tiyo kong'o matin, wang'i wach chiemowa, watimuru exercise mondo wabed matin, kik wabed gi ratil mamalo. Aeto tinde nyithindo otimnegi vaccination nikech nitie vaccination mar hepatitis. To hepatitis ne bo wanyalo prevent kwa tiyo gi yore kaka yore maning'isowa mar HIV mag sexually transmitted nikech en sexually transmitted. Aeto kendo wawe gik moko kaka ndawa. Aeto hepatitis vaccination kata jok moko madongo pod nyalo time, en ga doses 3. Lakteche mang'eny oseyude, nurses mang'eny yude, kata public be nyalo yude. Koro ma en tuo ma preventable. Ka wan gi high risk matiyo gi kong'o, wasedo kwa tiyo gi ndawa mwaseweyo, onego wadhi mar screening. Screening en yot. Idhi adhiya health center ma un go, ka gin gi ultrasound tikete iyi ticheko. Aeto nitie remo ma be nyatim iluongo ni alpha fetoprotein, mano be nyakonyo. Koro koyude chon tinya thiedhe michangi nikech koyude ken late thiedhe tek. Gik mowacho transplant bokwatim, yedhe mowacho gin gi complications mang'eny, koro ok oyot. Erokamano. Daktari daher mondo mi wagol twagni e studio mondo mi kata ka ng'ato ntiere kod penjo, ng'ato ntiere kod rieko madoher mondo mi ng'adne to nyalo yudi kanye, bende kinyalo miwa namba mar simu wanyalo duoko erokamano mathoth. Koro namba simu to pod abosomo. Koro en 0770-368-627. Koro nitie ng'ama nigi simo no ma en sekretari na tiyude kochakore saa 3 nyaka saa 11. Inyalo nuoyo? 070-368-627. Koro ofis tinya yuda Kenyatta kata inya yuda Fortis. Fortis en kama dakteche mang'eny nitiere but Kenyatta kanyo. En dot mar 910. To Kenyatta? Kenyatta dot 46 Doctors Plaza. Erokamano nya daktari aduoko erokamano mathoth e dwe mar 10 ni kawahingo kata wapuonjo oganda kotenore kod kansa mar chunye. Iikori kendo isegabiro mondo mi puonjo oganda wa pod okiola. Geno ni kwaluongi kendo pod ibobiro. Abro biro. Erokamano nya daktari. Erokamano. Mano Dr. Primas Ochieng olony e thiedho tuoche mag kansa e yore mopogore opogore kaka osebedo koleronwa to ng'eyo ber. Iwacho ga ni king'eyo gimoro to koro nitiere kod teko mar ng'ado kata matimo yiero ni ma atatimo ma ok atim. Daktari wacho ni kong'o asasa, ndawa mang'eny, lifestyle, mo, sukari kod weche makamago. Koro chakre kawuono yier ni tidwa timo nang'o, tidwa dak nang'o. Yena mondo mi aduok ne daktari erokamano makende, ne jogo picha mawa, ne jogo mochung' ne duol kachiel kod taya, ne director na Alex kachiel kod producer na Perpetua Okoth, ne ina Lorin mabende itiyo matek mokalo nyaka Black kuom kelo chenro ni obedo kare. Aduoko ni erokamano makende. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar, ngima wanitiere lwetwa, mwanyalo timo watima, mwanyalo geng'o wageng'a nikech geng'o ber moloyo thiedho. Ani luonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo oriti uru masani.
Nairobi.